No. Na mana ni dwa miendo na idwa yie. Wani bro tera kure. Idwa yie ot ni kata kate. Apenji ni gimoningo walose ot ka ito kori wuok idhi lose kono. Konto kori lose gi nga. Nyisa kuma remi gode ot ka misiko mana ni dwa ngiendo na idwa ngiendo. An gima wang'o ya samoninga time chwade gi nyundo ini wuok ibayo oko. Ni uso fulu. Donge momi ambe kori ginene iwango iya miya. Sani iwuok makata nyathina matieno chakang wuok biro ito sani nega kori wuok. Koro iwangi no tichiko na nga ichiko na wang dot ni. Ichiko na dhoda kusoma itemo tima ngoda kon. Ma dhoda. Ka en dhodi. En dhodi. Nyisa ni kama ntie ni en wagire. Idwa yie akawuono Ano kinya nyala nyako ni. Otieno. Nyisa kuma remi gode ot ka. Ineno ni nyalosa. Nyisa kuma remi moral, nyisa ya wagire ni kawoni kao na del. Karango mola jama dongo gi. Ok nya wagire ni onyisa ni mama uma nya wagire ni Ularango ama sana wi medunya ka gimoro timo nyaka abede. Ularango. Koro nya wagire. Ineno gik makori kelo na gi. Nyisa kuma remi gode ot ka. Apenji ni gini nyalo chwada go mondo kora ber pinye chwada ka kidware no. Denda ami pile. Onge chieng' ma nasele omuka mi denda. Nyisa koro ne motuo go atero kur. Ularango ma se kwero uwe koko be jama. Koro winjo tielo nyathina. Idwa In sani ene mama u owuok. Ogo kuorol iluongo ni kisungu dano ni kuorol. Okuorol oko koja chakogo na koko ni kiadwa yie. Gi lep mapek. Le mapek le waneno ka pek. Ini kata ka penji 1+1 dong ikia na ni atingo mama uni aduoke e skul. Ndalo mapok no nyuoli. Kiki duoka iwinj. Do naduoke e skul. Lakini nyisa ni akoni ni 20+30 nadi ne duoka nadi. Kiki duoka. Awacho ni kiki duoka adhi mibo kan. We uchwa duka. Neno tima nani. Temine. Tema temine.